Machiegni kendo Nyakwaramogi tiyo kod yore machon mag pur en gino ma osethiro nyak mar puothe kendo weyo oganda gi kech kata bang' tiyo gi mwandu kod teko mathoth e pur. Kata kamano, jopur e kaunti ma Siaya koro ijiwo mar rwako lony manyasani e pur moting'o keyo pi e puothe kata irrigation kod kano pi mamol e yawo kata dams mar tiyo kode e kinde oro. Kane oloso tok nyasi mar alam e kanisa moro e sub county ma Ugunja, midusa mar pur kendo japuonj mbalariany ma Nairobi, Laktar Orodi Odhiambo, kwayo jopiny mondo orwak chenro manyien mar purno, kowacho ni en gino mosenyuolo olemo mathoth nyaka e gwenge ma oro ogoye tach. Watemo chiwo rieko mar piny kaka piny nyalo bedo gi chiemo moromo. To e wachni emomiyo waneno ni Nyasaye omiyowa thuolo mondo wachak kaka wanyalo loso piny mondo piny oti ni ji. To ka piny osetiyo ni ji, ji dhi bedo gi yuto, to yutono ema dhi kelo pogruok ne oganda. Nikech ogandawa mantie e piny Luo ka kata Ugunja ka, gima duong' kabisa machando ji en yuto. Yuto mar ji ni piny nikech puothe ok ti maber, aoche ma wan go gi pi ma wan go ok okonywa e yo makare, ok miwa yuto makare. Omiyo rieko mwadhi kelo en rieko mwasetemo, mwasetiyogo, madhi golo ber mar pi kod ber mar lowo mondo wanwang' kaka lowo gi pi nyalo medo yuto ne oganda. To kosemedo yuto ne oganda, to oganda dhi bedo gi dak maber. En rieko makende nikech wasetime kuonde mamoko, wasetime Garissa, wasetime Magoya ka, wasetime Mandera, wasetime Turkana. Waneno ka wanyalo tiyo gi pi gi lowo kod puonjo dhano e yo makare, to ginyalo loko pi gi lope ma gin go gi yuto makare.